Moko kuom jodak mopango udi gi sirikal kaunti ma Nairobi ne obago ng'anyo mamuol e dho log tich mar kaunti no, kama ne gitero ywak margi ma giwacho ni chunogi gidar e udigo ataro mar chik. Kane owuoyo e kinde mane gichwalo dwaro makamano, jakom kuonde dak mitayo gi sirikal kaunti no David Livingstone ne okoni gavana ma Nairobi kokalo kuom jata tije migawo mar uti Lydia Wambui mondo mi oyie oluw chik ma daro ji, ka giwacho ni nochungo daro ji e yo makamano. Jodago osebedo kodak nono e kinde tend gavana machon Mike Sonko, ka koro giywak ni daro gi e yore ma ok nyis luor, ka gidwaro ni ji duto mosedar mondo duoki e utegi kendo mondo chulgi kaluwore gi midhiero ma gisebedo ka gikale. Kwayono kata kamano ne ok okaw gi tend kaunti no, wirani ne ok okete andika. Ka nikech wan gi mrima mapek kabisa, utewa osebedo kimuko, to utewa osebedo ka bedo evicted. To sama governor ka achiel gi Lydia Mathia timo eviction, to sechego court order ni active. Koro wabiro ka mondo governor bendo winj ywakwa. Wabiyie ni utego ikawo imiyo jomachielo nikech gin gi muluma mar dak e utego. Wabiro rito utego, to kendo wabiro chung ne ratichwa, because we are also Kenyans, to wan gi haki mar bedo e herian. Jonyuol na osebedo kadak udli kuom higni mang'eny, to bang' ndalo matin mokalo wasebedo ka igolo jonyuolwa e ute, ne giwacho ni idwaro arrears.